Mwangi TV. Jatend piny Kenya William Ruto koni ok obi dok chien e chopo mise mag sirikand Kenya Kwanza mar neno ni gedo mag ute ma nengo gi gonyore ochopo kare. Ruto mane otimo limbe e kaunti ma Trans Nzoia olero ni weche mag doho ok bi miyo lok paro e wi dongruok kaka madhi chiwo tije ne ojende. Jatend piny bende nomedo ni nyaka ket maino e chiwo thuolo ne rowere mar neno ni giyudo tiegruok mag tiyo kod masinde manyasani kod mag mbui. 3, 2, 1. Ndio tupange vijana kama hawa wapate ajira ya digital jobs, wajisimamie, watuletee madola, wajenge uchumi yetu na tuondoe unemployment. Kwa ile nyumba 200,000, 10,000 tunajenga hapa Trans Nzoia. Na nimelete hii matrakta ya NYS kwanza kufieka hapa kwa sababu tunataka kuanza kujenga hizo manyumba hapa. Nyinyi mko tayari? Hii nyumba 10,000 inataka vijana 20,000 wa kufanya kazi.